Jatelo paro no can I inform maber. Okong'eyo situation mi exercise authority with situations midok e piny. Gisani jatelo kitabena wamiye teko. To medo nyaka dog piny. Nikech okonyagore gi jopiny ni bonyal. Nikech jopiny ng'ise ga gimoro achiel ni wan annoyed kodi on 1 2 3. Maduong' ahinya en ni nwang' ka system mar education ne run main free up to what level. Ikethe without reason. Wayuak ni basari sikwalo nyaki county nyaki constituency. Auditor General golo report. Wangisi ni collapse basari gi take it no free education. Nyaka magi migoli ofisi go werigo kwadwa. Iwinja. Nikeche jomekao, why are we not having good engineers in this country? Why are we not having good doctors in this country? Nikenya thima Kenya mio sponsorship. Enya the PS, enya the minister, enya the president, enya the ngamachiel. To gini they are not gifted bugi bedo grieko maginyalo konyo go piny. People who got sponsorship kako Obama gini mane nyalo loso budget within a minute. Nchi neno ka product marudhi minabo lead in the US. Kirango jikambi uko inangi gini mani winjogo. There were people who were well educated. In fact, at the independence time, Bio Koinange was the only person with masters in this country. Kirango Njonjo Gini, Kirango Mbuya Gini, Ginyo Manodi Makere, look at Kibaki. You understand? And for a long time I've been telling people here, people do not know the first university in East Africa in Gamakere. First university in this country in Egaton. Why? Koro teko mane majaten pinyi na nitere godo marichiwa. Koro Jatelo Gisani. Authority ma en gago en isa mi make mistake. Eko nyalo rangi pengele. Modil go kodi. To gigo ng'eny be waso ketho nikech nitie gima iluongo the rule of natural justice. Bende itimo the correct thing budi DPP sanction. Iwinja be police ni mikwano gi be nyage debo gi prevent gimoro. Ing'en kaka CID ma Kenya ka. Ing'en ni Joyce Jatelo should be informed in this sense. Intelligence gives your magada to me a report. CID should always be protective. And that's why some demonstrate it were only purely uniformed officer. Not anybody in clothes. Ingeni nyakasani. Bura mwinja sijui ni turuduke sijui tumangone. Kata polisi ni kechwasone polisi kutingu TV. In broad daylight picture. So who is not a thief? You quit me work again. So the best thing is manyucha wacho kendanu yo. And that is what I think the former prime minister will take with him. Mondo wabed a sensible country. Free education odwo. Ome hospital machith manono mani yath nitie okiath midhi nyiewo ya chemistry madaktari. Okwado ni yath akemsa mwane mwanyiewo to kinde the woso no waogo oko. Number 3, nyithindo manyo mak ogolu oko. Nyithindo manyo tho or make compensation. Jomani hospital ochied. This is a mess but nobody can claim the other one. Emaraj tomorrow bad. This is a mess where we are. Your president teko ma onyalo bedo gen teko mo donate through the law. To kirango gik mowacho gan teko nitie gi proper investigation has not been deduced. Bunwang ni jopiny go makosa ke jopiny wacho ni wan nikelo budget mapek emomiyo no wang'anyo, which is a constitutional right. Koro teko ni odwa exercise kanye. En gi omany kwe. Mondo wacho kwe ni nyaso oyudo nyaso ringo ba wuoyo gi jotelo wetena bendo jomoko podu wawuoyo go kikwa unwang ni ji wuoyo mopogore odhi wadwar koro dwar kata na bodies ma professional. Bendo wuogo ng'isgi ni now unu feel no problem kanye. Dubene legal system marwa nitie tane ma operate marach. Lawyers mondo wuo. Accountants wache openjigi. Is it no joga gi jokwe koso auditor general lima wonda. Uto miya urpachu ka kudwan gi jotim. Engineers iwacho ni ndachi kwalo. Iwinja. How do you want in a bare minimum ndarama kama nyaka ka onego loso pesa di. Nikech wapim ni gimoro Joyce. Gimoro na kama hinyoa and people don't know. We are taking people to university, we are training them. Moko gin water engineers, moko ntiere road engineers, one architectural people. Jogi dwaga dhitiyo kanyika, we are not going to create public service.
wandiko Jomoki County kan gin public service to onge tich ma giso create mondike ji ni gidwa keto ji on contract on kibarua. That must stop. Iwinjo kata obed governor mane onge governor masoyudo mariek moso wache ni kawuono ant adwa ndiko civil servants maga maloso mana ndache maga gi malokol gi adwa ndiko jo public service maga magin road works gin magidwa gero ute makoro kadwa gero tidalo kacha tadhi irgi gin magi mi design kata nyalo kawo their labor to gibiro gitiyo na. You understand? And the county gets money. Nobody has thought of that. Nikech ango komijo is contract tingen kapok pesa no luar kuomi to a third of the money is gone. Iwinja kech ong'eni kendo bang budget ibro allocate ni mongo money joma chamo pesa gin nga. Koro kidwa no wadwa no alos Kenya ma aparo ni we matindo une monego advance ma anadwa ni koro wuogo jogi on a more sensible approach. Wachnuru jogi ni wan wadwaro public service from national government to up county to level. County level. Wadwaro ni Ministry of Public Works okenya yero no minister maonge sim kuonde telecommunication mo control. Okenya yero no minister mar public